Piny owacho kaunti ma Kilifi ogolo chik mondo mi jochiw thieth mag nases odog tich maonge lewo kapok okawnegi ondamo mager mag chik. Jatend migawo ma thieth e kaunti no Peter Mwarogo yango ni ng'anyono ni tok chik kendo ng'ur ma gichwalo gin ng'ur ma osebed ka ichopo kare kod piny owacho. Jawachilo kaunti no Jonathan Mativo kwayo jochiw thieth mondo oyie bago twak kod tend kaunti no twak madhi kelo winjruok. Tumehakikisha wakati huu kuanzia jana, leo na kwenda mbele, huduma zinaendelea. Hakuna mwananchi wa Kilifi atakosa huduma kwa vile wakati huu ambao mgomo unaendelea. Regarding the demand for unpaid salaries from the 2020-2021 strike, the public should note that the court previously ruled in the case of the Kenya National Union of Nurses versus Lamu County Public Service Board, Kilifi County Public Service Board, and Mombasa County Public Service Board, where Justice Baru, in her judgment, stated that the ongoing industrial action was not protected to justify a claim for withheld salaries for January and February